Mochung' ne adhula e pacho ka FKF piny owacho e kaunti ma Machakos kaachiel kod jokanyo e kauntino chako chenro madiero kendo tego talanta e kaunti ma Machakos. Duolno ne bago romo kendo chako kampen mabiro bedo yo ne weche mag adhula. Chenro ma kama monyono jokudh firimbi, kocha kod jokanyo mamoko keto yango talanta e kor gweng' kochakore wards nyaka e kidieny mag counties kaka yo machuogo tim mabiro rakore e lig ma pacho ka kendo chiwo thuolo ne jogo manigi were mar adhula dongore e gwenge mag Machakos. Romono ne yango biro bago tuke mopogore opogore e kauntino kama oting'o Governors Cup mabiro tiego jotugo. We have met the captains, the team managers, the referees, and the coaches at the entire federation of FKF because we work very closely with them. The essence of the whole meeting is a caucus meeting because we wanted to get the views of our stakeholders in the ground, what is happening, how they are getting the issues raised by our fans, so that we raise our talent, our football to a higher level. Tumekuwa tukiongelelea vile tunaweza inua mpira, vijana wapate talanta yao inuke kupitia coaching na pia tukuwe na coaches wenye wanaweza inua kiwango ya mpira Machakos. Tumezungumzia mambo mingi, tumekuwa na solutions mingi kwa vile tunaweza fanya, na pia tumeongelelea mambo ya kuwa na timu ya Machakos. Tielo mar adek ma ang'we kinda mar Chepsaita Cross Country yawo ayanga odiochieng' ma kawuono e pap ma